Achije maduong' mabende en jasiasa Gladys Njeri Chania ma odonjne kod ketho mar nego jaode George Mbugua pod ibiro geng'ne od ang'ech kuom thuolo mar juma achiel e kinde ma obila dhi nyime kod timo nonro margi. Ma en bura ma ong'ad kod jang'ad bura Wilson Rading e doho ma Kiambu mabende nochung' kar tiende mar rido ne Gladys kod achich machielo ma oyangi nyinge kaka George Mbugua. Achije ariyogo nyaka sani odwoki e tesend obila mag Giri kod Muthaiga ka girito ndalo 7 mondo mi gidogi e nyim dohono kama unyocha ne okwany ringrene bungu bang' ripot donjo ni olal. Just to put the pedestal here and to balance the interests of the parties, it will be of less prejudice if the period that is requested, I can see that it is the 14 days, but the court will allow the period to be for 7 days. Yeah? So the application dated 17th October 2022 is allowed for a period of 7 days. Then we shall mention it on 24th of October 2022 for further orders.